kinyo konywa. Ero kama na inya hiwachi ni kik beda telo mamale mimanyo to mapinyo to koro oganda inyore. Kamano. Ero kama na inya Easter bende kintiere kaunti ma Kisumu ma diher somo gi wachi ni mogik debed mane. Ang'eyo ni sani kata e skunde jok mosechopo higa mar 18 bedo registered. Koro sama gibedo registered kata e skul gi mago bende go arangie nikech nyithiwa nitiere kuonde mopogore opogore. Nego bende kata sama gibedo registered mar kipande ni. Giyud kipande gi sama gin e skul kaka an ayudo ka ne university ma jo IBC nobiro nyaka university ema namba register 1997 mago kura. Koro mane mawacho ni ji ni e kuonde ma ji nitiere IBC bende otemie mondo gitim tijgi mondo gichop kuma youth nitie kuma gintiere kuma rawera tan 18 ging'eyo maber malich nikech Ministry of Education bende ong'e ji temo tan 18 koro skunde machal kamago gidhiye so alworawa kuma wantiere ok ochuno ni nyaka gonyi kor kitim gimoro mopogore opogore. Civic education watim gi kuonde ma wantiere kata e radio kata e kanisa kuonde mopogore opogore ikaw kura igo kura, iluto mbulu, nikech gino dhi konyi loko ngimani gi ngima jok mabiro mbele ni, ok in kendi. Mano en ratiro mari to en responsibility mari, jukumu en mari, ok en jukumu mar jasiasa. Koro tim gima ber nikech gino kitimo to boloko ngimawa mondo kik wabed ni waywagre pile nikech onge development tie lweti. Ero kama na inya Easter bende komido thuolo mano mar to kodwa nduku into diwach nango paro mogik mabende somna japiny kalure gi thor wach marwa. Bidala kusukede. Bidala. Napirigi. Sasa wibaro kabisa. Bidala kusukede. Nedi to pura to onge. Mudere chile dala. An gima nyalo wacho en ni